ne gikone koro wuok e lela katemo lero gimomiyo Opiyo Wandayi kaachiel kod jomamoko nyo nitie delegation mar president. Inyalo wacho ang'o? Ing'eni VOJ pile wachoga kae niya siasa en ga competing interest. Kata jok mineno dhi opposition kata bete sirikal. Ji te dwaro. En mana ni kata ki opira nitiere ga jok mayombo gi jomiloyo. To kata kolok iwache ni ati ni koro loyi kiny kendo pod ituo timo ang'owa iduoga duogi tiyo. Gima ne Azimio nego tim ni kane jogi wuok kae nikech delegation to nyaka gibede. Dine ginyiso jopiny ratiro mondo giwache ni wanto wadhi e bura makama ogwelwa gi jatend piny nikech adieri matone buche manyiso ni ene manene head of delegation manyiso ni ng'ata mane dhi nyaka ne bed ka dhi e boye manyiso ni list ni ne mare. Koro un kuwuok kapok uwuok Kenya ka tunyiso ja Kenya kani wanto gwelwa to wadhi nikech mano te demokrasia. Demokrasia ok nyal bedo ka en sirikal kende. Emomiyo ineno ka opposition betimo ang'owa bete. Koro kane giwuok to ginyiso jopiny ni wanto koro wawuok to wadhi e bura makama nikech ogwelwa magi gik mwadhi timo. Kata ka de bed mana ni gionge gi official role manitiere to nikech gintiere kama nche gisebet magiwacho ni sirikal ni ok gitimo ang'owa ok gipuodho. Ka koro ikawo makoro iwuok nyaka Kenya ka idhi Amerika. Picha kende makoro jemoni. Koro picha makoro kosejemoni to koro idwacho ni to koro kosejemana to koro watem ng'iyo kaka anyalo timo ang'owa. Anyalo loso nyinga. Obama ni neno mana kaka iwacho ni kanobiro Kenya kanobiro gi jo Democrats gi jo Republican. Pile wacho ga ni bunge ma wantiere godo chik ma wan godo sani onge official opposition. Wan mana gi majority gi minority. Emomiyo ineno kata Opiyo Wandayi mineno no riembo JK. Nikech kade bed ni en official opposition to no nego bed official opposition. But the fact ni en boyudo omenda kendo office no bedo recognized. Manyiso ni chiko recognize as the minority in the house. Manyiso ni mana kaka majority nigi voice cha. Kaka minority beniga ng'owa give voice mare. Achiel kuom jok mane jogi dhi romo godo ne gin jo Congress gi jo Senate kendo nitiere nyaka Black Caucus mane romo gi Ruto gini. Manyiso ni kata gindi ne giwacho ni kaka wajumbe wambe wadhi romo gi wajumbe matimo ang'owa makocha mondo wawinje ni to gin to pachgi en nade ang'o ma wanyalo partner ang'o ma wanyalo timo mana kaka ineno wacho ni achiel kuom pesa mano biro ne en mar demokrasia mar governance kama ne owuoye kata fight mar corruption ginigo. Opposition ema oversight sirikal. Omiyo kane gintiere kacha role giduong' moingo kata sirikal mana timo ang'owa mane dhi nikech gine makoro sani dine gigolo statement mondo giwach ni bura mane wadhie cha wan kane wawuotho to waneno ka achiel ariyo adek ema Kenya timo ang'owa oyudo maber. Taparo ni achiel ariyo adek kato ne watoe wan kaka opposition achiel ariyo adek gik mane watimo ang'owa ok wamor godo. Koro mano iketo gimoro amora lela maonge ng'ama ang' neno picha to chako wacho ni to Opiyo Wandayi cha ne timo ang'owa ne timo ang'o kacha. Governor Gladys Wanga ne timo ang'o kacha nikech ng'ato ka ng'ato ne nigi role kata ka ni neno ka gin Atlanta ni neno ka achiel kuom kama ne gintiere ne CDC ni neno kata CEO mar Kemri ka sign agreement ka ne gin Atlanta. Achiel kuom shida ma Kenya nitiere godo en health sector. Omiyo ka ne gintiere kacha kaka governors representation mane gitero ne duong' kabisa nikech macha en commandate mar counties. Apani Wanga en vice chair mar governor Madaraka Nithi committee mar health COG. Koro ineno ka koro ka ne ntiere kacha role ne duong' moingo ndiko statement mar opposition wacho ni wan ne wantiere kacha nikech ariyo adek. Oko ong'ato that explanation nikech otiyo tije ma jopiny otimo ang'owa omiye. Koro magi gik manonego bed ni gilero kapok giwuok ka. Giwacho ni wan ka wawuok ka gimomiyo wadhi ogwelwa. Lakini beyond that watiyo ne ang'owa jopiny nikech okane kantiere samidhi chiwo services tipenjo ga ni nigo kurane ng'a. Erokamano. Wach mangima mokalo Jay Bonyo kaachiel kod Ken Muga kaachiel kod Nyara